Hello? Uyi thurwa. Wawujirani ya. Kano yeri chama. Kaka MCA, MP, Women Rep, Senator, Governor. I contract mahi ginadi.
hinadi to kama malayo maki kama ngitar idwa ng'ada ora odoko dikom jopiny oyie kamano thurwa oyie kamano mondo wadoge mbulu ka Suba South ka oyie kamano jomo yotina bargi hello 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 ODM ODM ODM. Eru kemana aja?